Kamoro mora maintie jana mar LTN en otieno gruakie makende kendo maindi en chiero mar kuku mar wach mikelo kod Anje Fulomba. Otieno ma kawuono wadwa wach malit miwuoro ma bende en otieno ma ok wanyal wacho ni ber miwuoro. Wadwa rango achiel kachiel weche manotimore juma mokalo ma bende waneno ka wakili Willy Kimani, jariemb nyamburko mano migosi Joseph Mwiruri ka achiel kod jalno ma bende ne otiyo ne Josephat Mwendwa ne oyudi ka onegi kendo owiti aorano ero mar Oldonyo. Maindi e wach mwadwa rango ni to weche machalo kamagi e kibro dhi nyime piny mar Kenya nyaka iseche machalo nade. Kawuok e Lolwe TV wakau kuyo marwa kod mos makende ne anyuola mar oganda gi eki kendo wageno ni Nyasaye biro neno to en ang'o makare monego beni otimre. Maendi wach madwa twage ka bende otieno makawuono luongo wakili mondo en bende nyiso achiel kachiel ni to wach nieri oneno nade. Abro mi thuolo mos oganda wa maneno. Ero kamano Jeff nyikora mugajwang wachigni uru otieno masane kamoro amora mu unenowa. Wadwa pime wach wang'eyo mago musetimore kore moda ni mondo wapime mbaka wagoye mbaka ka joka nyana mwang'eni to en yo mane. Yes. Ero kamana nya wakili Charles Omanga rwaki studio achiel kachiel ino wakili kendo wach mawuoye en wach mabende nomako mana okil kama loka kaka in kaka wakili wach niri kani winje iparo nade e wach machalo kama indi. Mokwongo Jeff nabedo gi buok kata kane pok ang'eyo ni wabiro yudo ka osiepwa kendo wakili onegi but ne abedo gi buok sana ni mar kiwinjo ni ng'ato obedo hijacked. The first thing ma kuongo bire pache ni to nikech ang'o to be ibiro yude nikech kineno kata kinde mokalo igni poko kalo iga achiel ariyo chien ka bende wakili wadwa moro nomaki nobedo abducted maeto ringre ni poko yud nyaka kawuono mwawuene. Koro en gino en kuyo kabisa. Mokwongo an bende aoro kuyo mara ne familia mar wakili Kimani, Willy Kimani to gi client mare Mwendwa, to gi jariemb taxi mare Mwiruri. Aoro ne gi kuyo mara kamra ma gintiere kendo aoro kuyo kendo bende on behalf of wakinde Kenya ka ni kamora mara ma untiere joka janam wanie kuyo achiel gileti gi familia mag jogo ma nyicho sewito kema. Ero kamana nya wakili Omanga gimadwa ni mondo apenje ni wach machalo kama indi ideno kaka koro weche machalo nek ma ok wanyal lero ni to nek nieri otimore yo machalo nade. Chien go jachane waneno ka Jacob Juma bende nonegi nyaka sani ripod warito ni to nonro wachang'o. Iparo ni gik makamagi kadhi nyime piny mar Kenya ochimo kure. Anyalo wacho ni ka gik machal kamagi nyalo bedo kamedo timore Jeff to kuma Kenya ochimo kuma ber in terms of ng'eyo rita mar oganda to ga rita mar mwandu. Ing'eyo ni police ng'atno endo monego bed ni tich mokwongo mar police en keto rita kwe ne jo Kenya mangima. Ibed lawyer, ibed ni okil, ibed ng'ama nade, gima duong' mokwongo ma police onego bed ni timo en ensuring security and protecting the property of Kenyans. Koro kiyudo ni ng'ato ng'ama ni tije kaka wakili nyalo wito ngimane e lwet ng'ama onego bed ni miya rita makare. En wach no endo maliti miwuoro kendo anyalo kwayo ni kaka jo Kenya wang'iya ne uru wadoga ne chien wanonre ne uru e chunywa ni seche moko kwang'iyo gik matimore gi to adieri as a country where are we heading to? Nikech joma wito ngimagi gi jogi nigi familia magi, gin gi wetegi, gin gosiepegi, gin gi jogo eko johera mag-gi. Koro kedo ka ng'ato wito ngimane e yo machalo kamano en wachno malit miwuoro nikech king'iyo mokwongo gima koro miyo wakili Willy koro wito ngimane ni en ni odhi tiyo tije. Ing'eni wan kaka wakinde wan gi duty and responsibility mar ensuring ni each and every Kenyan oyudo legal representation. Tenene ng'ata ok onego yier kata mana ng'ama dhi represent. An kaka okil kata police mobiro na sani gima chik wacho ni idhi tera do ni anego Willy adwa ni mondo idhi chung'na. Ing'eni mokwongo duty wa mokwongo ni ok onego yiera client. Koro gini neno ka koro keto e kinda akuru gasundi or between the rock and hard place. Nimar okinyal conscious mari kata in Jeff pachi wuon kenyalo wach ni ng'ani ema nyaka bed ni onego ng'atcha to koro ng'atni endi kore chako wacho ni en ben gi ratiche koro tieni en be nyaka dhi achung'ne
mano ok wanyal timo. Kendo awacho ni ne wasewacho ni ka chakre kawuono ok wabi tiyo kuom ndalo 8 nyaka gimo wanyalo dhi en mana kes mar ng'iyo ni to wach Willy gini justice for Willy. Mano kende gima watimo. Emo mineno kata kawuono wan koro wach mar tai wawe. Irwako t-shirt. Kawuono mano nyiso ni onge tich. Koro wana joma gima wang'eyo mana wang'eyo ni to case ma wadonjo ne godo Attorney General gi Inspector General ma police to gi CS mar internal security Muluor Kaiseri. Case no dinade. Ne neno kata riwruok mar judges and magistrate kotelne gi ja lo wache lo mar gi Muluor Kaemba. Bende nyose wacho no chung kod wachiel. Koro mane gima wanyalo timo sane. But Jeff gima dona wachi ni madara kwayo jo Kenya. Gini otimore ok otimore ne wakinde kende. Kinyo bro timore ne jawala. Neno mar Juma notimore pok onyis Kenya. Kuma ne tho ne owuoke gi joma nonege and why. Gima chielo kinyi bro ni en ja kata jafwambo gi keyo kaka un. Kinyi bro yudo ni en jatend kanisa. Kinyi bro yudo ni en ja taxi. Yani everybody. Gini okoyiero ni koro wakinde kende. But gima dona wachi ni ene ma en buok maduong' kabisa. Kendo ma nyiso wane jogo eko kaka wan jo mayalo. Wan gi kuyo maduong' moloyo kendo wacho the legal profession is under attack. Justice itself is under attack. Because Willy ne dwaro ratiro ne mwendwa. Ka police ogoyi gi risasi ka onge makosa. To kendo kinyido ni polisi gi ochako maki ikoni in a criminal. Uso drugs, uso yedhe go inko moko puodhe mamero ji. Ok en gima ne kare. Duoko wa ndalo machon mane kawa ng'ato to kinyo se chaji to se ket nyasore kuomi to se wachne ne kwalango to magi gik mane katiba manyien mane wayudo ne. Koro nogolo wa gino. Ogolo wa police brutality. Ogolo wa assassinations. Iwinja ogolo wa mugging, murdering. Magi gik mane chik manyien no segolowa kendo ne wabedo gi mor kaka jo Kenya ni koro kata telo ma wan godo sane en telo no endo madhi miyo ratiro mar jo Kenya luor. Ratiro mar okinde, ratiro mar ng'amodonjne, ratiro mar joma yalo. Koro kiyudo ka koro gigi gin gik kuma gichako nywasore kendo. Koro wachalo jogo eko madok chien. Koro wachalo wuoth mar jakongo. Ng'ama meri ng'eni kigo step achiel mbele. Togo adek chien. Ok kata adek kendo nyago kata bich. Modog chien mokal kata kama entie kendo koro wachalo mark timers. Teni wawene wadhi mbele to kare kama wantie cha ema wantiere. Koro ken gino man kare. Kendo akwayo kata jotend kanise ma asika wacho gine forum mora. Gi jotelo mar kanise. Unego wugo mondo lamne jo Kenya. Gilamne jo Kenya to jo Kenya be mondo lem. Nikech kwa weyo ne gik moko duto wawe lwet jo siasa. Politicians. Tiro ka gik moko kunyal dhi mbele maber nikech they will try to take advantage of every situation. Ja siasa biro ng'iyo ni mai makoro wagogo ng'ane mondo kora odhi malo munenre maber e wang' jo Kenya jogo ombulu. Koro mumia wacho ni wan kaka jogo eko ma ochung' ne ratiro mag oganda. To gi jotend kanise. Sani teko mar weche giduto, pek mar weche giduto nego dong' e lwetwa. Koro wakono jo siasa ni siasa beber. But koro waweuru keto ni every situation gimoro ma rach motimore ma very unfortunate kaka ma. To koro wachako godo siasa. Kendo an benda kwayo kendo awacho gi muolo. Ni gimoro ma police usiko temone watemo investigation. The police have moved into action. The culprits will be brought to book. Then will be brought to book 3 months later, 6 months which auchiel kalo igarumo. The perpetrators will be brought to book. The police are in their pursuit. We have very able investigative authorities. Manyalo timo nonro ma to onge chimo se duogo waduoko mar nonro. Koro Jeff magi gin hard pressing questions. Monego beni wapenji ka ok luor kendo un bende kaka jofwambo gi keyo mamiyo jo Kenya wach. Un bende onego beni samoro dhuno ni gigi kata malingling madibedie. Tu golo weche gi oko kititi japiny. Nikech mano bende tichu.
Koro mi wadwaro ni gini wariwre uru kaka joka ng'ato, wariwre kaka jo Kenya mondo gik machal kamagi kik ochako timre kendo. Erokamano nya wakila, winjo kiwacho wach malet miwuoro wacho ni sama inego ng'ato, inego wuon ng'ato, inego wat ng'ato, samoro maindi bende ng'ama ni puonja anyuola mare en breadwinner. Samoro en owuok odhi timo tijene koa e doho kaka ne koro migosi Kimani owuok nyeri, tikawi tidhi lal kodi nono. Wakili Omanga, wach mar police brutality nikech gima wedo kai maber en ni Joseph Mwendwa Nyeri nodonjo ne obila ne ochoch ratiro mare. No aneno chino koja chande kane oganda ng'anye weche mag dwaro goloko IEBC. Bende nwabedo kodi kai mwa wach mar police brutality. Koro maindi nyiso ni kare ka obila otimo ne mara to koro gibuogo oganda modong ni kik idhi donji koso ma nyiso wana. Aparo ni manen ok en gima chielo. En ni gitemo instill fear. Iketo luoro kuom japiny. Kuri luor makata gimoro dhi marach kata ini wuone motimoreni. Ti luor ni oyo ang na wuoye mang ne lal koda nono. Kuri gichako instill fear in the people. Luor moro koro ji bede gi buok. Koro onge ng'ama nyalo bedo gi thuolo mar wuoyo ni ma otimore mok kare. But gima temo wacho en niya, wach mar police brutality ni. En gino ma jo Kenya osebedo ka goye koko nikech ka koro ng'iyo ni ng'ane nodhi odonjo nikech police no ogoye gi magina e yo moko winjore. Nok en jakuo, nok en demonstration, nok ring away from the police. Ne en ng'ama timo tije kama kawaida. Tidhi yudo ineno gik moko machalo kamagi. Kadi ne bed ni police gin jogo eko ma beyo. To dhi to koni Mwendo lisasio maki kuom makosa akwa ng'wono but wang'e kata yore mag thieth. Mano the police force ema koro wuoyo. Inspector General Police wacho ni oyo one of our officers messed in this way. Koro wakwayo familia mar Mwendwa ni an kaka Inspector General Police waseka wachno wanono mondo wang'e ni kade police ni otiyo marach gi bunde mare. Utiyo godo marach, misuse of firearm. To wang'e ni to en atua mane monego kaw ni police machalo kamano mo misuse bunde. To en atua mane madang wakaw mondo mi familia mar Mwendwa kata Mwendwa wuon oyudo thieth makare kik obed gi ng'ol moro out of that incident. Dini gino bedo kuma weche mag litigation ma ji dhi e court chako ywaruok dini ok obedi. To nikech waneno ka gik machal kamage kotimre mano dhi report mo wacho utero nyaka report ne Independent Police Oversight IPOA mar Macharia Njeru ondiko ne Police National Police Service Commission mar Kavulundi ondiko ne Inspector General. Te yudo ka gini onge action mane jogo emomiyo koro dhi e dono oyo jogi monego rita jogi monego sendiko ne gi barua pok ayudo duoko mora mora. Koro we aringa dhi e do kada yudo duoko. Te dhi yudo ni wakili Willy Kimani nche tiyo ne International Justice Commission. Tena ni odonje gini nikech Mwendwa mokwongo nok nyala afford kata pesa mar okil. Koro odhi tiyo gini koje tolea nikech ing'eni wan kako okil wan gi duty to the public and duty to the society. And the first cardinal duty marwan public service. Tende ne kadwa dhi chung'ne ng'ate court. Mokwongo konego bed na bedo motivated gi pesa ma ng'acha dhi miya. Onego bed na as an officer of the court ma is in charge of ensuring fair administration of justice. Gima dumo meni to be ng'acha yudo ratiro mare, be ng'acha yudo haki. Weche mag pesa biro bang'e. Koro ne Willy odhi okaw ma ng'ama nchok mok nyal chulo kata services mag wakili. Koro odhi odonjo gi chuny to gi tich gi kinda mar tich. Ong'eyo tich motimo. Koro idhi nege gima kata pesa mano ochamie mano yudi onge to mana chuny mar konyo cha. Iwinja. Jeff en wach malit en wach malit jo Kenya en wach malit ni kwara Mugajwang en wach malit jo Konage en wach malit jo Kenya ma wawuoguru ko wachunguru kanyakla mondo joma are in authority Inspector General gi CS mar Interior gi mi wadwoko ni to nonro mar gi magisetimo nikech ke wacho ni ng'ane no bedo abducted muter nyake e P camp kacha gino ne to why was he being taken there to ng'ama nchotere kanyo no en ng'a. Koro wawe wacho ni pod watimo nonro. Itimo nonro nadi to wane ng'ano magi to tere P camp makani. Okanye mi summon those officers. Which officer brought these people here? And why? And what are the circumstances? After which they left the police Syokimau AP camp and to Oldonyo Sabuk. Because iwinjo ni simbe gi no yude Karura Forest.
kane report osegore that very day ni jogi no maki to ter Syokimau AP camp. 2 days later, the police have not even traced those people, have not been arrested to tell Kenyans, okay, we arrested them on these allegations. We released them at this point. This and this were the officers who were responsible. Mondo jino yudo duoko piyo. To kakore dhi yudo ni ndala riyo bange ka jogose koka police wacho ni gitimo nonro. Ni watimo nonro kendo wabiro duoko jo Kenya. To ising'eyo ni ng'ani no ter kacha kendo make. Jomo make ka mamiyo jo Kenya duoko piyo, you don't investigate. Yeah, there are things that you don't need to investigate. Yes. Ero kamane nyomanga ma Indian wach mosemiyo wach ni wan investigating society makata gima waneno kwa yudo kata ichalo ng'ama yudo guok giringe dhoge kosekwalo to pod idwa nono ni ringono ero guogno oyudo kanye. Chalo sirikal mar Tanzania mar Muluor Magufuli. Magufuli wacho niya. Yes. Wakedo gi jogo manego le bunge ma uso tung liech. Yudo ng'ato gi tung liech oting'o. Te ini wacho ni podi dhi timo nonro. Okono Chief Justice mar Tanzania. To wuoyo gi Director of Public Prosecution ma Tanzania. Hii uchunguzi ni ya nini? Umeshika mtu na pembe ya ndovu, mwindaji haramu. Umemshika na pembe ya ndovu kwa mkono na sheria inasema hakuna kufanya biashara ya pembe ya ndovu. Wewe wana Chief Justice, wewe bado unasema wewe unaenda kufanya uchunguzi. Uchunguzi gani na huyu mtu amepatikana na pembe ya ndovu? Koro manegi mon bende wawacho. Ne kaka jo Kenya oyudni AP ni no mako ng'anyo abducte. Gech ng'ama isa under arrest benye kinyise ni oranda arrest mitang ne warrant of arrest and why is being arrested. To manga to donjo motielo William Toka gi client mare gi drepe mko ni riemburu gari ni nyaka Syokimau AP camp. Uchunguzi hii unafanya ni uchunguzi ya nini? What investigation? Awinji Ochal Somanga ijo ka wach ni rio donjo ni malet miwuoro na neno ka un bende kano telnu kod janoro mabende ne jako mar Law Society of Kenya wanigo si Isaac Okero udwaro ni sani mondo gai maro bila Joseph Boynet jalof mare Samuel Arachi ka achiel ko jatend migawo mar weche mag arita kwe ma pacho kae Joseph Kaiseri ogobad gi piny mondo gi resign ni tich otamogi. Ineno ka maindi be en gima nyalo timore e yo mayot ka wane society maber. To okunego bed ka ni girito ne ng'ato nyaka wacho ne go resign. Hapa ni seneno in mature democracies kata Korea kata America kata UK kata kama nade kata gima ne Cameroon ote kata gima ne Cameroon ote macha jopinyo ko marane awan wadwaro kama. To en kaka jatelo no dwaro kunyo koro wacho ni yawa kare tiende ni gima dwaro ni ogima ber opogre gi dwa jopiny. Koro nikech dwach jopiny duong' molodo wacha anaweyo mondo koro ji otim kaka gidwaro. Iwinja ni manonga mung'eni sovereign power belongs to the people. Executive authority is invested in the people. Judicial authority is invested in the people. Iwinja koro king'iyo kata South Africa ne nitiere certain time mane ng'ato ne ogol giraffe park moro titere moro. To driver mar wildlife oriembo marach mutuomo wi tiga underpass mar ginene otuomo wi tiga ka oriembo kitere park kumachielo buo lalo. Minister mar tourism and environment no resign mar wildlife no resign ni driver moro dhi otuomo wi tiga matigo tho. Kuro konyal beto mano is negligent mar the driver, not even himself. Kuro kaw responsibility. Kane ferry onimo Korea. Minister, Prime Minister oken captain mar ship. Prime Minister okosomo nge lony mora mora riembo meli. To bende meli chodhi onimo nikech apaka mar nam. Tidhi yuro ka Prime Minister resign ni dhano to meli unigo jinam okanya chakatel. To wan marwa ni iyudo ni ng'ato se yud gi makosa to ng'ato kone I will rather die. We are the government. We have said as the government. This is government. And government, who is government? Kura kwayo ni wabidok chien. Wabiro temo kwayo gimuolo ni mondo Inspector General of Police to gi Muluor Kaiseri mondo gwe tao nikech magi joma gitelo negi to ka ok ginyal control joma gitelo negi tiende ng'ato tima gimoro nikech aparo ni onge kama
IG nyalo instruct police moro ni ng'ama donjo ne police ng'ano udhu makunegi. Yes. Koro ka ng'at mitelo nyalo timo gimoro moko serve chike moket ne mag tich. Yes. Koro then you don't have any reason to be in the office. Yeah. Yes. En gima kare mondo giwacho chake en gini yoyo kama osetimore. Yes. Wabed tenge mondo waneni to en ng'ama nyalo tiyo tijini. Yes. Ero kama ne wakili aneno ka irwako t-shirt kendo wacho ni thuolo mar dala uchiel kendo mabiro poro biro dhi nyime kod rwako t-shirt ngiri kwa tieko chiendo duoka ni to kadiponi dwaro oko timore e ndalo aboro mano wachogi. En okang' mane munyalo kawo? Aparo ni pod okenge mwanyalo kawo ng'eny. Yes. To nikech okan ja wuoyo e lo wakinde, okanyal wacho ni gima wabro timo en ma. Wan gi variable leadership, yes. Ma wan go motelne gi moluora Isaac Okero. Yes. Wabro ng'iyo kaka wadwaro oko timore. Yeah. Pod wabro dok to wabro min kichene men gi that mandate. Yes. Wabro dok, wabro bedo piny, to wachako ng'ento ere okang' machielo madang' wakaw. But gima nyalo wacho ni en wan go kenge mang'eny mwanyalo kaw. Yes. Wakili Omanga wach ni mogik to molo ne oganda duto mapacho kae ka weche machalo kamagi eki dhi nyime. En geno mane monego wadongo ka piny mar Kenya wach ni oyo katiba ono oyudo manyien mar 2010. En katiba moyiene oganda mondo owuothi kamoro amora maonge kod luoro moro amora ni kadhi adonjo ka tidhi timna ma, ka timo kama kama tidhi timna kama. En wach mogik mane minyalo wach mogik madang' awachi en jo Kenya wareure e lemo, wareure gi jowadwa mawito johera maggi e kuyo e kinde ni endi ma ginie e sechego eko matek. But maduong'e moloyo en adwa ni akwajo Kenya ni wabeduru eternally vigilant. Yes. Eternal vigilance tiende ni wabeduru joma alert. Yeah. Alert in terms of ng'iyo ni jogo momi thuolo mar telonwa kaka Inspector General of Police. Yes. Jomo momi thuolo mar telonwa kaka president, obed deputy president, obed members of parliament, obed CEOs, obed ministers. Wamoruru wang'a kendo kik waninde. Mondo wanene jogi ng'ata momi thuolo mar tiyo e ofis sirikal. Yes. Waketuru jo Kenya ni jogi nyaka tim gigo kaluwore gi kaka chik dwaro. Kendo nyaka gitim gigo ka gimiyo jo Kenya luor. Nyaka gitim gigo gino mamiyo officers magintiere go bedo gi luor. Kendo kelo mor ne piny. Mane gima da wacho. Ka weyo jo Kanyanam Utino masane ni jothurwa wabedo rachiel en sama tek mawanie lamo kendo gi kuyo to wabedo rachiel. And let us have that collective commitment and determination that all these problems mawan godo chandruok mawan rachiel gariyo gi kwariwore kwamakore kaka jo Kenya. Wabiro tiko gi kendo wabiro bedo gi piny maonge nek mao yaya na magi kendo wabiro bedo gi piny maonge mibadhi, wabiro bedo gi piny maonge akwede, wabiro bedo gi piny man gi mor gi hera. Mogando riwa. Kama na wakili Charles Omanga. Ng'ama ne en wakili Charles Omanga ka bende pod wamedo jiwo kendo wanyiso ni onge ng'ata moyiene lala gi ngima nyawadgi e yo ma ok ni kare. Ngima en mar Nyasaye manochiwe, Nyasaye monego kaw kata otiek ngima mar dhano. En gima lit miwuoro, wago mos ne anyuola no ero duto kendo wacho ni magi kiduto kaka Charles Omanga wacho, wageno ni biro rumo duto mondo wan kaka jo Kenya wariwre kanyakla mondo wadhi nyime kod dongo piny mar Kenya. Kawuok e studio mar Lolo TV tino makawuono wanyiso ni nyako chako rad kendo erokamano wakili erokamano. Geno biro chako wuoyo mondo waneni to wadhach e yo machalo nade. Erokamano.